Cleophas. Ipenja wach go magachago wache chal. Punde chalre. Punda niko donje punda moko. Oken dhiang ng'en rangi mopogore opogore. Lakini punde chalre ok nya ng'en punde ni en mane. Koro jo siasa uso hope ni ng'ama dwa winjo. E magachago uso chande. Lakini e maisha ka you don't get a second chance to prove the first impression. Okinya yudo. Kapo na romo kodi ka uono kapo ni mer ma iluoki muchido kabisa. Kini kati bibina kodo suit mar siling 200,000 tanya ngan Cleoni. First impression chande. Gachagua ne uso facing Mount Kenya. No wukro chiko kon oso mo book mar Kenyatta facing Mount Kenya. Ni Mount Kenya ni Kenya ka ni nyaka economy Kenya ka en mar jomurima go. Koro neno se wacho ni ng'ama en gi kite. Kite ni ok dhi lokre, an ok dhi lokre na dhi lokre jomoko. Wach mar ginene kama wachope kendo ba wacho kama ng'ama olal ong'e kama oaye kama odhi mokia lakini kama oaye kama kama kile kama nyaka bed na lal kama iwuok iting'eyo koro nyalo dok chien. Where did the rain start beating us? E issue mar anawacho mna issue mar devolution aning'eni kata mna devolution ni ok support ga ahinya. Adwaro kanwa bed gimiluongo ni federalism. Federalism opogore gi devolution. Devolution en services de piny kacha. Federalism en ni units go bedo autonomous. Wagolo gimiluongo ni KRA kae. Koro wabed kod gimichal KRA ma Kisumu. Maka wagolo tax kacha tipoge gi kacha to tiyo kacha. To devolution ne gi maber, federalism gi maber, to lakini mlaka ka wa implement. Lakini kaka wa implement ni ergo 20 years wasebedo kod ODM as the main party in Nyanza for the last 20 years. Ka ubet piny munya ukaw bilongo stop ma 20 years. To ng'eyo urunto devolution mosetimre Nyanza under ODM government. Osetiona for example, was end up the counties mok nyatimo oversight ni governor nikech gin one-sided. All members of county assembly gain members of one party, the speaker is member of that party, the governor is member of that party, and the deputy governor is member of that party. Ero kama na ngene recho gene borangi manuka gichu. Tore kaparo bubiro katakanyo kendo jo abere bubiro mondo miolo tuak machalo kama e. Shila, wach Magachago lose, wacho kacha sikul manu mane Kibaki usome, wacho makerere, to machigni kodia inen school mabende ni some, London School of Economics. Tirange, kurgigi dutuka magintiere. En mana hope ni mapodi mendo mana usine jopi. Aparo ni weche mag Gachagua gi siasa sagi osekadho. Ang'eni samoro kaneno Gachagua ka wuoyo to owacho gik mlimago an ok akono. Koro gik mowacho sometimes obedo out of touch. Siasa ma botio kama koro wachope ni en siasa ma issue based. Wadwaro dongruok period. Gik midwa nyisowa ni kia ni mlima notimre nade mago kwadonjo. Mago dongruok koro wan wadwaro dongruok. To dhaw ma wadhi goyo wan waseng'anyo last year nosechamo tear gas kama dwarore. Dhaw ma wadhi to goyo mar ariyo in 2027 e ballot box kata. Mondo wa send a very clear message. Ni wan wadwaro siasa mar dongruok. Kende siasa ma wadwaro. Adwaro ni kachiew gokinyi tatero nyathina e clinic to nitie vaccination midhi chuoye. Mano kende gima dich kama koro wachopeni. And jasiasa mora ma winja to ni gidongruok ni gi agenda ni gi plan ni gi kaka idwa tiyo ne jopiny. Mano kende kibo nyalo mondo kibo nyalo konyori kata mondo ikonyo oganda kata alwora ma intie. So wach mar Gachagua mowacho Mount Murima go to onge. Skunde mowacho ka Kibaki nitie go. Yes, bomi watemo spread injili mar bedo issue based, mar weche mag uchumi. Ka wang'iyo economies mopogore opogore ma kata Rais Ruto himself osewacho ni odwa temo mondo model economy mar Kenya economies go. Gima da kwayo ni odoga ne drawing board matin mondo ngi planning mondo wabed gi plan wabed gi structure. Ber mar siasa ma issue based kaka siasa magoyo ni en ni it does not matter ng'ama obet kata. Kero beda Ruto kato loko bed whoever it is, it does not matter as long as at the end of the day wabed gi system mok discriminate system ma deliver development to jopiny. Mane siasa ma wadwaro sani. To siasa ma podi dwa goli ni siji an nyaka kanye mano agi kanye mano dhigi kanye mano sani time no sedhi. Nikech aparo ne jipile oganda wa mawinja kata rowerni mawinja bedura beda gi hope nikech atamalo 75 are young voters. They are coming. So if you are speaking language machon ne jok mok winj language go
to be ibo donga donga. Nikech revolution osechopo to en mana revolution ma kiuchumi. It's an economic revolution. So koki kao mani keto piny to be idonga donga. Kata moso kawuono nan gi Josiaya ariyo jo Migori mawinja moso kabisa hata mo represent Migori kae matbutegno nan gi Josiaya ariyo kama yuare so sama waneno ni migoch watek winjo kaka Siaya makoro tek malich kae. So we are cruising nicely, we're not so badly off. What everybody want them maber kawuono ino Josiaya pero kamano kiwachone onego manjo ma bende obi okono ne pato chal nade wacho ni modern fish market bende nitiere karakanyo kono mo ywang kendo kama girange karaka wangino watieko twako kinyi makauno kena gonero kama nanya Recho Omolo Oscar Omondi kachel kodaka Sheila Olang gigi duto mwalose odiochieng' maka